Ogai mar duond bura mar MDG David Ochieng ogolo siem mager ne duond buche madito pacho ka, mowacho ni temo loso winjruoge motel ne yiero mageto thiro duond buche mamoko e chungo jokanyo mag gwenge mopogore pacho ka kara zoning, kowacho ni mano en yo mar tamo jopiny yiero jotelo magihero e debe. Kane oloso e sa chenro mar chiwo omenda maromo silings milion 8.6 mar siro somb jopuonjre 286 madonjo e skunde sekondar, Ochieng owacho ni winjruok mohiu e kind ODM kod UDA ok owinjore tem thiro duond buche mamoko e alwora ma duond buchego ni kod mbi. E kindeno Ochieng ojiwo chung' margi mar tiyo gi UDA komedo ni MDG biro chungo jochung' e counties duto e alwora ma Nyanza. Sani to mano pachgi. Wan wabodonjo coalition wadhi ronjo gi William Ruto gi chama mare 2027. Ka wasepangre wang'eyo tekowa, wang'eyo kama wategnoe. Gima wadagi mwakwedo. Kad bedie andike mora mora e kind chama mora mora ni chama ma idhi wen Nyanza, chama ma idhi wen Rift Valley, chama ma idhi wen Central Kenya, chama ma idhi wen Coast okwabiye. Siasa mara kwede, siasa mar gengo kwende ni MDG dak chung' ng'ato ka, ODM kik chung' ng'ato kae, en siasa marach. En siasa mitimo moko luw sheria, en siasa ma golo piem. Siasa en piem mar mbaka, piem mar wich. Sama koro iketo ni ji ok nyal chung' ka nikech mani area mar chama mamaeni. Gadiba to wacho ni kiloso chama mar party, chama mar siasa, to nyaka chama bedni en gi jokanyo ma piny mangima. Nyaka Ramogi mano bende lipot matero wayo mokwongo chenro en marang'ich welo ka otomolo Facebook Baba